TV. Mine manoyudo midhiero mar kuo mar jamni e gwenge ma Loborgare, Lomgolong kaachiel gi Lamengwan ojiw mondo mi oriwre keto mwandugi e yo makare mondo mi okonygi, mana kaka Lilian Atieno leronwa. Minego thothgi gin mond liete ka jamni ma odong' ma ginyalo konyorego bende koro onge. Kuo mar jamni kod ywak mar magina nokelo kihondko e gwenge ma hoho mar Okaka e kar dak ma Malaso e Samburu East. Midhiero mokelo lal mar jamni mane gitiyoge pidho familia gi. Wamama ndio tuko na jukumu ya kulea familia, na maadui, kuna wakati maadui walikuja wakatufamia, wakachukua mifugo zetu, wakatuwasha maskini, tukaamua kuwa na group. Alafu ndio wamama tuko kutoleana mapesa tu kama. Achiel kuom gigo mamiyogi lit kod kuyo en mar lalo chuogi e yor tulo makamago, ka koro gichako mar manyo kaka ginyalo rito mwandugi kamoting'o jamni. Ma itimo kod riwruoge machiwo puonj ne jogweng'. Nimesumbuka sana nao maadui. Hata sahii kuna wamama wadogo kiasi yangu hawana mabwana sao. Tumepoteza mabwana, tumepoteza watoto, na hata tumepoteza mfuko. Hata sahii kuna watoto wanakaa nyumbani. Sasa tunashukuru mtoto wetu mmoja amekuja kutufundisha nia ya kuanza biashara, watoto kuweka mama kuweka safi. Kwa maadui zimekuja zikaiba mali zetu, takuwa maskini. Na saizi tumefaidika kwa mtoto wetu Makiledwa amekuja kutufundisha ile ya kufanya biashara, tusomesha watoto. Puonj makamano geto keto mine ngas mamalo kendo konyogi e ya ohala maigeno ni dhi bero ngimagi. To teach them on how to work as groups, form different groups, open bank accounts and create leverages in order to borrow loans anytime they need to borrow loans when they want to pursue entrepreneurship opportunities like livestock keeping, beekeeping or any other business opportunity. And so the main thing here is trying to inspire them. Kwan mine madirom 100 e gwenge go koro oseyudo ber mar puonj makamano. Lilian Atieno, Ramogi TV.